gi mano sigo magi biro ywayo gi wegi. Lakini king'iyo migepe mantiere kaka manintiere nen mar ohala. Kamano. En ang'o mineno ka onego tim mondo koro piny opogre, nikech ji ywak ni ohala timo sani tek mokalo. In mani wuok e ofis. Ang'o manineno ka nonego bed ni otim mondo eka koro ji kik winj pek mar ohala saidi? Mokwongo dwa ni wang'e ni ohala en achiel kuom gigo ma kisungu dendo ni devolved. Nyiso ni en achiel kuom gik manoa e sirikal mamalo kadhi e sirikal ma county. To mondo nitere sirikal ma county nyiso ni nyaka county ka county yud jatelo mochung' ne weche mag ohala mawinjo ohala e yo matin kendo e yo maduong'. Manyalo wacho ni ere chike kata pend chike ma wanyalo loso thurwa ka wajoma Migori, ang'o gini mwapuro, ang'o gini mwapidho, to chiro mar gik ma wapuro gi mwapidho gi ni kune. To ka ok in ng'ama nyalo wuok oko mamany chiro, nikech jowa samoro ibiro yudo konyis no mera pidhura apilo wabiro chamo. Dhano dhi pidho apilo dabal, to koro chiro mar apilo no ne ok opar ni koa kati time nade. Mar ariyo, kaunti ka kaunti nigi chike matamo joma koro a Kisumo mondo dhi ous gimoro Kisii ni nyaka juog gi. Biro chuno ni waduto wawuogi wagol ng'ingruok motimore kind counties wagi. Emomiyo achwalo wach mar Nyanza kata Lake Economic Block, Lake Victoria Economic Block. Nang'o? Nikech koro counties wa 13 manie Lake Victoria Economic Block ka gidhi gigolo juok madhi nyime no, to biro nyiso ni ng'amo pidho gimoro mabe manigi rechne moro nyalo ringo madhi us Kericho ma ok onyise ni gol pesa makama, gol pesa makama. Mago gik machung' e yo mar timo ohala ma kisungu dendo ni non-tariff barriers, and some of them gin tariff barriers. Niso ni juok mijuogi gono kaachiel kod tim mitimo mondo kik ohala bed mayot. To mar adek bende apani jowa nyaka her timo ohala. Wahero tich. Aneno ka ji wacho ni waziri miya tich, kendo ber akonyo kama nyalo, amiyo gi kar romba. Kana bedo assistant minister andiko ji dabal, tadwa ni mondo ji odhi bende gi non. Be nitie gima nyalo timo gi lweta gi eka achiel ni. Be wan gi jotelo manyalo puonjo ji ni un kamuae ni malo manyalo nyago olemo maber. Ng'ato ka ng'ato we bedo ni in gi eka ni achiel ikete bando, in gi eka ni machiel ikete njugu, to machielo ikete oganda. Riura ne eka uni ko beda par to wapidhe bando te to wan gi chiro, to wabro yudo konyruok. Koro nyaka wabed gi lalruok kendo puonjruok mamiyo ji bedo gi rieko kod ng'eyo e yore mag ohala. Nyaka wahero ohala, kae nyaka walok timwa. Nitie gima jopiny nyaka tim gi wegi, to nitie gima jotendgi nyaka timnegi. Miya nyiso jo counties ni trade officers gi CEC gi chief officer gi director ma trade nyaka bed gi chike manyalo miyo jogi ng'e kaka ohala nyalo dhi nyime. To joma tindo ka